Ruoth Yesu, kik gimoro oywaya. Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mondo awuo kodi kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Agoro Ngaro Isaiah. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, Ruodha iber manade chier mar choke ja Galili. Sibuor iber manade udi mar yamo kuma timie ng'wono. Wecheni mwadhi wacho e paw ni kik gibed magwa, to gibed magi Nyasaye mar nyiseche, to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Jeremia 33. Anwoyo ndiko mawuok e Jeremia 33. Kendo asomo thuon wach kaka ondiki. Jerusalem ibiro gwedho kendo. Matiende ni osegwedh Jerusalem, to Jehova chiko ni ibiro gwedhe kendo. Kata noseting'i malo, to Jehova neno ni pod ibiro ting'i malo kendo. Kata ng'ama nade tamre, ibiro chako ting'i malo kendo. To we asom gima ondiki e Mumb Jehova. Ruoth Nyasaye nochako wuoyo gi Jeremia kane Jeremia pod otwe e laro mar od jorit. Amak gi kanyo, laro. Laro en oko. Jeremia otwe oko e laro kama koth chweye. Samoro kodhno chwe kod pe. Samoro en koth mar auka. Ok nochando joma tweyo Jeremia. Samoro oko kanyo chieng' ne lietie. Samoro lot ne wang'o tiend Jeremia. Samoro oko kanyo ne buru nitie. To Mumba to kona ni oko kanye motwe Jeremia. Joma tweyi maketi e jela ok lich negi. Ni jela kanyo ichieme kata ok ichiem. E jela kama intie no iluokori kata ok iluokri. Mano ok chand joma twe ji e jela. Kendo kata kokaw nyar ng'ato moketi e jela, To ok chand joma notweye ni en gi nyathi oting'o e tiende kata ok oting'o. Be ok chandgi ni wuod ng'ato nigi tich kata oonge go. Nitie joma kokawo dhiang' modhi otweyo e tie yien moro. To ok chandgi ni tie yien no nitie lum kata onge lum. Nitie joma tweyo dhiang' to onge oruma. Odhi modhi e liel kama chielo kata wuoth kata chiro. Jomoko ema kone ni to donge dhiang' ni we tie yien to wacho ni onge tabu abro dok dhok ainago ti waneno gi ka ng'edegi rieny kendo inyalo kwano kata ng'edegi. Jehova chika kawuono adwa wuoyo e jela man oko moket oko e laro. Ilaro en kama ji te neno, jela moketie. Ineno kaka dalau kata mabati ok nyal donje, ineno kaka tich mari mane itemo matek miolo ne nyaka loan mondo mi idhi iyudie nyaka ohala ma chieng' moro nokony mamani kod babani. Ineno kokete liare kolwar piny e lela e nyim ji to jomoko go lwetgi ni rarara gimor matek. We wachung chier mar choke ja Galili Yesu moromo. En kende ema en e musalaba polo nowale. Ni ng'ama nade momoko e anete, momoko e jela, momoko e kwamo. Nitie kar resruok, Yesu jaduok geno. Onyalo reso nyar ng'ato momoko ka wuom laro en kama ji duto neno anuoyo. Kendo ka gimoro oketie laro kata en odheru to koth nyalo goye oko kuro. Kata en mana dhiang' ema owe laro oko kuro kata kodh pe nyalo goye. We ng'ato mondo oywa kare ni tete en kanye. Okete e laro mondo piny onyiere. Okete e laro mondo mbese onyiere. Okete e laro mondo joma ne gitedogo onyiere. Okete e laro mondo joma ne gisomo godo mondo wach ni to wuod joka ng'ane cha to ang'o matimo. Kara notweye to kawe to kete e laro mondo ji one nyaka nyoroche motwego lwetene. Mondo ne kaka tuo ma sande sande owuotho kod luth e kor gweng'. Wacho niya to ng'ama chieng' moro noresa to en ng'a? Wan kod jaduoko geno iluonge ni Yesu wendo. We asom gima ondiki. Nowacho ne ni kama, an Ruoth Nyasaye mane ochweyo piny, maloso kendo aguro motegno. Nyinga en Ruoth Jehova. Adek wang' wacho niya, in Jeremia, we awuoye kod ng'ama okwamo momoko e anete. In Jeremia wacho ni niya, luonga to abiro dwoki. Mano ng'a momoko e chola, ma momoko e twech. E tuo manade ma ng'ato nitiere, ma ng'ato nyuomo pesa pile kod pile osiptal. Luongi to Jehova biro dwoko. Wan kod Jehova ma ite ok nok. Luong kawuono kiting'o bedeni malo. Iwacho ni kama oketa oko ni ok ayudie wich kuot wan kod Jehova El Gibo. Jehova nisi ng'at manyalo gonye anete. Ondike Jeremia 40 matindo 4 ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti. Wach ni luongi to abiro duoki. Winji gima mu Jehova wacho. In Jeremia wacho ni niya, luonga to abiro duoki. Kendo ananyisi gik madongo kendo malich ma ok ing'eyo. Gik madongo ma samoro notamo kwaru, ma kwaro nonindo ka ywago aywaga ni ajo dalana ni be nobed kama. Kwaro nonindo koywago. Kawuono Jehova ochiko niya, luongi to Jehova dwa timoni. Wang'eyo El Gibo manoloko nying Sarai. Sama higni noseniang', oloko nying Sarai, kawuono iluonge Sara. Oloke mobedo min ng'ato. Pok odeko ang'o manotemo go lwanda motame loyo. Luongi to Jehova biro dwoko kawuono. Wang'eyo Jehova manodwoko kwayo mar Ana. Sama ninyiero Ana ka ji dhi aora, sama ji dhi moto to nying Ana. Luongi to Jehova biro dwoko kawuono. Lwar ewi chongi wan kod Jehova ma dwoko lamo, dwoko jo-Israel ka gin e piny Misri, e piny jela, e piny twech, kama idhi pimonegi nyaka chiemo moro mang'ich imiyogi ng'injo. Kanye ma Jehova noloke nyinggi ma kar mondo mi gibed jotwech, to Jehova gonyogi e jela. Bed ni nam makwar nochung' mbele sama Jehova nochopo Nam makwar nogo sarut e nyim jatend lweny, kata obed ni Farao ne luwo tokgi, ma en bende otemo mondo oluw kama nyaka jo-Israel noluwo. We aleri ni kama ineno iluwo no ero, mano kama Jehova ose anoint ni kanyo in ema ibiro wuothe. Kama ineno iwuothe no ero, tijno Jehova biro ting'o malo ng'ama nade moyie, ng'ama nade modagi. Bed ni ne gode ne ni korachich, nyaka bunge ni koracham. Mago ne ok otamo jo-Israel wuok e jela. Wacha wacha ni kawuono to awuok e anete, awuok e chola, awuok e twech, awuok e nyiera, awuok e seye, nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Mumba kona e Isaya 22 matindo 25 ni chieng'no musmal mane ogur matek ibiro pudh oko bed ni opidhe kuom ng'ama nade opidhe ei nyar ng'ato opidhe e onding' wuod ng'ato opidhe e somb nyathi ng'ato opidhe e kor wuod ng'ato musmando ni ibiro golo oko kata notwe ng'ato oko motwe matek ma kata odhi ng'ato dhi many tich jomoko yudo en odong' kod kalatesene kokwano lwete e barabara kata odhi otem tedo tedo ne ok okonye wan kod Jehova Shalom ng'at manoloko nying Esther nyathi kich mogole bedo nyathi kich mokete mobedo mikach ruoth pok odeko mondo Jehova mondo olok nying nyara ng'ato mowach ni tarik ma kawuono ni osenyiera moromo kawuono Jehova itimo na ng'wono molok nying wuode ng'ato mowach ni kaka ni iloko nying Josef ma wuod Jakobo kani e jela migole mikete prime minister Jehova odiochienga en ma ema kawuono ni kar mondo mi ji obi oyud ng'ama ne ging'eyo chon we mondo mi giyud ng'ama kawuono ni biro rwenyogi Jehova nyalo loko nying ng'ato oloko nying Jakobo ma wuod Isaka okoni ni winji Jakobo kochakre kawuono ok chak luongi Jakobo iluongi Israel ng'ato mogwedhi pok odeko mondo dala minyierono pok odeko mondo nyathi ng'ato mikwamo ni mondo Jehova ochod nyororo ok e lwete ondike Nahum achiel matindo 13 nochodo nyororo kogolo ok e lweta ondike Jokolosai 2 14 norucho gima nondiki manotweyowa wan kod Jehova El Gibo ondike Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Ng'ama nade mang' nowach kawuono ni Jehova yie abiro. Jehova kawuono timna ng'wono gol misika mapek kuoma. Ondiki e Muma niya, abiro yieyou ting'o mapek man kuomu kawuono abiro golo oko e goku. Ondiki e Zaburi 81 matindo 6 ni noyieya kogolo dheche mag ting' mapek e goka. Pok odeko mondo Jehova timne ng'ato ng'wono mondo ogol odheche mag ting' mapek e goki. Odheru en gima ji duto te neno. Kata ji wuok gi toki neno ting' mapekno. Kata ji wuok mbele neno kaka isandori. Kata ji ni bathi neno kaka odu chandore. Kawuono ni wan kod Jehova Shalom, ng'at manyalo golo ni ting' mapek e kit ngimani, manyiera kod asaye wuog e kit ngima ng'ato. Duong' odog ni Nyasaye mapok olo. Mumba kona e ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor. Jehova mwaluongo nyinge ni mokwongo en sibuor. Mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Wang'ayo Jehova nisi. Wang'eyo dho yawo ka wuoyi nokwamo higa 38 mano 38 mano Johana 5. Sama noromo kod Yesu jaduok geno. Mane sama chango nodware kit ngimane. Luongane kawuono, nitie Yesu manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Ondike Fweny 5 niya ni kitabu nolor iye kod oko molore kod kido 7. Samoro kido 7 go ne en koso tich, samoro kido 7 go ne en koso nyathi, samoro kido 7 go ne en koso kwe ot, samoro kido 7 go ohala ne lwar, samoro kido 7 go eko ni kata chiaye ne onge dala, samoro kido 7 go eko ne en tuo maduogo to chako dhi. Mumba wacho niya e Fweny 5 ni we ywak, sibuor mar dhood Juda ema oselocho, nyakwar Jesse ni kod loch, en kod kifungu. Manuel odhi e bwo liel, odhi omayo jasigu kifungu e bwo liel, olosonwa warruok ratiro. Kawuono ni wan kod ratiro mar donjo kama ler mar kama ler. Ere gogi matek manyalo tamo Lwanda? Kele ane, teme ane kod Yesu gokinyi. Iwach ni japuonj kawuono ni akelo dalawa, akelo anda, akelo nyithinda, akelo chiega, akelo jaoda, akelo nyaka mama na, akelo wuonwa iri kawuono. Ma e Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Wan kod Yesu ratego. Mika 7 matindo 8 wacho ni weuru wasika, weuru nyiero kata selwar. Nitie Jehova mabiro chako ting'a malo kendo, kata ji osenyiero e kor gweng'. Ni samoro mama ni nonene kod law achiel e liendi cha, ochako nene go e kanisa, ochako nene go nyaka e chiro. Wacha wacha ni wasika wang'ni en kod Jehova ma jalok nying. Obiro loko nying dalawa, obiro loko nying oda, obiro loko nying ohanda. Wan kod Jehova ma jating' ji malo. Ondiki e Zaburi 40 matindo 2 ni noywaya kogola e chuodho motimo todo. O, noketa mabedo mabedo e kidi lwanda motegno. O, kawuono wan kod Jehova Shalom. Wasigu ok nonyier. Wan kod Jehova mabiro ywayowa kagolowa e chuodho motimo todo. En Jehova Nisi. We luoro, ondiki Isaya 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo hinyi mano hinyi. Kawuono nying Yesu ja Nazareth, wir awira dhoodino kod remb Yesu jatend lweny, wir nyithindi kod remb Yesu jaloyo, wawiro nyaka jaodi nyaka ohandi kod remb Yesu mar polo. Onge gir lweny molosi mondo hinyi mano hinyi. Duong' odog ni wendo. Ondike Fweny 3 matindo 8 ni kawuono aketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro, kata obi sa adi ok onyal loro. Ondike Isaya 45 ni winji ruoth Kuros, abiro mako badi ma korachwich, mano ruoth ma Jehova oseyiero. Aketo kawuono ni abiro mako badi ma korachwich kendo abiro piyo gode mogangre mane mbeleni. Abiro ywayo nyaka mwandu mopandi e mudho, maketni nyaka dhok mane ok nyal bet e dala, nyaka rombe kod diek. Kara en ang'o manyalo tamo Nyasachwa? Owacho ni obiro piyo nyaka gode mogangore manie mbele ng'ato, gode mag tuo, gode mag dhier, bed ni tuochego ni niluongogi ni ndulume, bed ni niluongogi ni ich makecho, bed ni niluongogi ni onding' maremo, bed ni niluongogi ni wich mosekethore ma yawuot ji somo to kochopo e klase moko to nokaw gode manodhi orwako kuomgi, ma yawuoyi manodhi sikunde kawuono waromo kodgi ka giting'o poko rabolo e dho duke ka gidhumo gi sungu madongo. Wan kod Jehova manyalo rucho gima nade mondik kuom ng'ato. Sauda Mos wacho niya 22 25 nopudho musmal mane ogur matek kendo gik mane olier kuome nong'ad molwar piny. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth wawacho ni chang donjo e dalani, wawacho ni kwe donjo e odni, wawacho ni ohala ni chung' malo, wawacho ni school fees maonge Jehova kelo, onge gima tek kuom lwandawa. Wang'eye jakondo mula Yesu moparo Daniel anie bur sibuoche sama nyo ruoth Darius omondo gokinyi oparo ni Daniel osetho. Openjo Daniel niya, Daniel pod ngima? Daniel nowuoyo ka ang' wasigu noduog kendo, sama giniduog dalau, sama giniduog e odi, kombe ma nyo onge Jehova nigo, nyithindo ma onge Jehova nigo, min ot ma onge Jehova nigo. Jehova nyalo loko nying ng'ato aucha nono. En Jehova mane oloko nying Daniel, ero gole e bur sibuoche, to Jehova rwake law manyien. Duong' odog ni Ruodhwa, duong' odog ni jatend lweny. Jeremia 23 29 wacho ni wachna chalo mach kendo chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Mane mach mwating'o kawuono ni ang' nomak lwenje kod masiche, ang' nobar lwanda matindo tindo. Mano Jehova El Gibo, Nyasachwa mapok olo. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Iber manade ja Galili. Jeremia 1 matindo 9 wacho na miyi teko kawuono ni winji wuod Ilikia, amiyi teko mar muko gi pudho kod go piny. Obed gima nade mano gure nyim dhorangach motweyo dala moro ma ji ka chung' e nyim dhorangajno to neno mana dhier kod sandruok. Ka ji chung' e nyim dhorangajno to neno mana kaka tuoche oriedo e dala. Kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny. Mano Jehova omiyowa tekono. En tie Jagalili, Nyasachwa mapok olo. Jeremia 30 matindo 8 wacho ni kawuono ni aturo jok moketi e ng'uti e nying Yesu jatend lweny. Kawuono ni obed joko machal nade ma ng'ato osebedo ka chur godo. Joko koket e ng'ut dhiang' to kuma ng'ama notweyo jokno dwaro ema kone nodhiye, kata kowacho nodhi koracham to obiro dhi kono. Joma notweyo jok e ng'uti kata kowacho ni kanye mikwamie, ibiro kwamo kanyo ma kata koth biro. Wan kod Jehova Nisi moikore nobiro biro obiro turo jok no sani. Wacha wacha ni Jehova tur jok manoketi e ng'uta mondo kawuono ni mondo adong' thuolo. Jeremia 15 matindo 20. We asom gima ondiki e mumb Jehova mar polo. Duong' odog ni ja-Galili. Jeremia 15 matindo 20. Erokamano Nyasachwa mapok olo. Erokamano Jehova Jaire. Wachona biro loki motegno ka ohinga mar chuma. Mano Jehova mar polo. Obiro turo jok manie ng'uti. To ka jok noselwar piny, ma chandruok orumo e dalau, ma dhier gi masiche kod asaya orumo e dalau, miting'o nyathi e tiendi, kech pok odeko mondo otim ne ng'ato, mochako mi nying manyien, mochak luonge ni min ng'ane, mowach ni ng'ane mowalne norumo, kawuono Jehova ochung'o ande malo. To Nyasachwa lero niya, en e jalos dala, en e jalos dak. Jehova e jalos dak kama ji odakie. Mumba kona niya, abiro loki motegno kohinga mar chuma mondo eka isir jogo. Gibiro kedo kodi to ok giniloyi, nikech abiro bet kodi mondo ariti. Abiro resi kuom joma timbegi richo, kendo abiro konyi kuom joma undu. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Jehova ogo signature. Ruoth oketo kod lwete. Owacho ni obiro resi molosi kaka ohinga mar chuma. Mano ma ok yiengni. Dakni ok noyiengni. Ohandi ok noyiengni. Nyithindi biro dhi sikul. Dakni biro chung' motegno. Wan kod Jehova Yahweh. Oromo e musalaba Yesu ratego. Wang'eye chier mar choke ja Galili. Isa 41. Duong' odog ni wendo. Ber manade jatend lweny. Iber manade ja Galili. Chunya odendi Yesu wendo. Isa 41. 41 matindo 11 wacho niya, koro neuru, jogo duto mamon kodu gibiro kuot. Joma nowacho ni dalau gotieno ok ginindi nyaka dalau siki. Sama unindo to giluoro dala otieno tulu. Kawuono Jehova wacho ni kata ne gidhi giponde ei pi. Ei pi kanyo Yesu Ruodhwa iluonge ni ya ni pi makelo ngima. Kata ne giring ma gidhi gi ei nyaka ei bunge. Ei bungu kanye ma Ruodhwa iluonge ni yien makelo ngima. Omiyo winji gima Jehova lero. Koro neuru, jogo duto mamon kod wigi biro kuot. Gibiro neni kiduogo e dala kod nyithindo ma wigi kuodi. Gibiro neni kigedo ma wigi kuodi. Gibiro ibiro luongo gi arus ma wigi kuodi. Ibiro bedo kod lopi migerie dalani ma wigi kuodi. Nyathini biro somo matiek e sikul ka gineno ma wigi kuodi. Ohandi biro chako chung' kendo ma wigi kuodi. Mano wan kod Jehova ma jakuod wi wasigu. Pok odeko sama wang' wanaluonge ruodhwa ni kod dwoko. Odwoko Elija jatishbi ka uh, jolam Baal 450 obet e lela. Elija to en ng'at achiel. Mano ok wakwano nyaka prophets mag Ashera kod Dagon. Sama noluongo Jehova ma jatimo ng'wono ruoth ma jaduoko kod mach. Mano sa odhiambo chieng' koro dok e ode. Oseluongo Baal, Baal otamore duoko. Wakia kuma Baal noninde, be kuma noponde wakia. Samoro nokoni ni twe gige nyim dhorangach, moko nokoni ni nang'. Sama nochopo sama koro tuo nohewi, kawuono ne wadwa luongo Yesu meja. Ng'at ma kang' noluongi tang' noluoko okel kod duoko kawuono Nyasachwa biro duoko gi mach. En el gibo Jehova Nisi Nyasachwa ma nyinge ng'eny. Adonai Jehova Sabaoth ang' nodwok kawuono kod mach. Sama Elija jatich mi noluonge sama koro chieng' dwa podho. Baal otamore dwoko dhano 450. Moko oseng'olore kod kite moko ne lworore nyaka e lowo. Jehova wa nigi dwoko. Nyasachwa nigi dwoko. Winji gima Jehova wacho. Koro neuru, jogo duto mamon kod wigi biro kuot, mi gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Unudwar wasikugo. Samoro ibiro dok dala, to mier mane gidakie, kibiro penjo ni be pod ginitie mondo mosnigi, to ok iniyudgi. Ibiro yudo ng'ang'a gi tula modak e miergo. Jehova wacho ni ibiro manyo wasiki ok niyudi. Kata e plot midakie, Jehova biro darogi piyo. Kata e ohala mitimo, area no Jehova biro darogi. Wan Jehova mar polo gi piny. Onyalo sembo wasiki e lela kineno. Mano jabaro nam, Yesu mar polo. Orie bade manam ogo sarut. Mano Jehova mar kedo. Wan kod Yesu ma jakel dwoko. Olimo Lazaro ma ja-Bethania. Ka geno oserumo e dala gi Lazaro. Nyimine Lazaro dong' nyamasi gidong' kendgi. Jogweng' oriedo girito adek adek dher kayiem. Nyimine no to ywak Lazaro osedhi. Sama Yesu nyo donjo, sarut nogo nyaka family nogo sarut. Nyaka kudni nogo sarut. Nyaka gik mane otwego Lazaro nogo sarut. Lazaro chier e lela. Gima otho e ngimani kawuono, Yesu biro chiero. Yesu biro chiero. Japuonj biro chiero. Ohala no biro chier. Nyaka ich mane ok nyal ting'o nyathino biro chier. Nyaka dak mane kethoreno japuonj biro chiero. Nyaka nyaka school fees mane onge no wan kod Jehova manyalo chiere. We asom gima ondiki. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Chutho jogo mane kedo kodu ok onobed gimoro kata matin. Nikech an Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ema mako badu ma korachwich. Kendo awachonu niya, kik ubed maluor nimar en ema an ema konyou. Jehova ema biro resou. Ruodhwa ema biro sirou. Wachacha ni Jehova sira. Wachacha ni Jehova jela. Wachacha ni Jehova chiel dalawa. Ruoth osir nyithinda. Jehova par dalawa. Japuonj par nyithinda. Japuonj sir oda. Samoro wuoyo kod ng'ama okwamo. Momoko mawacho ni Jehova dong' ditimna ng'wono. Mawacho ni Jehova dong' dilokie nyinga. Jehova kawuono dong' ditimna ng'wono. Wan kod Jehova El Gibo. Nyasaye ma jatimo ng'wono ne joma oyie en kaka wuono. Ruodh lelano ni kaka wuono. Ibiro ting'o badi mbele ni Jehova no. Wacho ni Ruoth timna ng'wono. Wang'eyo Jakobo ma wuod Isaka kawuok dalagi odhi ka ner mare ma Laban oting'o kede e lwete. Sama nodonjo e dalano oloke jakwath. Bang' tieko kwath, Jehova lose, miye min ute, miye dhok kod rombe. Pok odeko mondo Jehova, ng'at mane odak ma piny ochayo, ma piny wacho kwano ka nono, ma ji wacho ni ok nyal, Jehova nyalo loko nyinge, loko nying Jakobo, tie kidi mar Peniel. Ka Jakobo romo kod malaika, ero piny dhi ru ka gima kamen. Jakobo kone ni nyaka igwedha. Kawuono wach ne Jehova, Ruoth injili ni karumo, ok rum kapok igwedha. Injili ni karumo, ok rum ka nyathi pok odonjo e iya ka. Kech in kod kifungu mar yawo gik mane olor e iya ni. In kod kifungu mar chang mara. In kod kifungu mar kelo pesa machulo odni. In kod kifungu mar tieko tuo masandani. In kod kifungu mar ting'o kanisa na malo. Duong' odog ni ratego. Duong' odog ni ja-Nazareth. Duong' odog ni were mak lo. Duong' odog ni Adonai. Duong' odog ni Yesu thuon. Ber manade wendo. Ber manade ja Galili. Kwan 23. Matindo 19. Javi ber manade. Kwan 23. Matindo 19. Jehova duong' odogni. 23 19. Muma wacho niya, Nyasaye ok en dhano ma doriambi kowacho noparo dalau, Jehova biro paro. Kowacho noting'i malo, obiro ting'i malo. Ooyo, ok en dhano ma dolokre. Osewuoyo, donge obiro timo kaka owacho? Adier, obiro chopo gima oseulo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar polo gi piny. Parie mama mawinji ni ruodhwa. Parie jaduong' mawinji ni ruodh kedo. Sire nyathi mawinji ni ruodh kedo. Jol jogi ruodhwa mana kuom nying Yesu. Amen. Jara magura jodelo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo anuoyo en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anuoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 70 53 76. Mad Jehova ma nyasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jae.